gigi e social media? Ingeni mopedhi social media bende nyalo kawo to nitiere nonro kaluwore gi chik ma gima igole social media ikawo kaka ushahidi, ikawo kaka evidence. Koro nitiere bende chik computer manyaka lo. Yes. Nito gini no kawe gi sime mane, to sime ni nentiere e state mane, to computer makoro kawe ni gik ma okawe computer gi no ketigi ka kod no ritigi machal nade. Mano ingeni kore wacho ni evidence tampering. Nikech neno computer ni bende anyalo kawo gik moko ma loki, ma manipulate, ma loki machal ka gima koro nenore ni en ang'o, ni en Solomon. Kata machal ka gima nenore ni koro ni en ang'o. One Photoshop gini. Mago nyalo time computer ka. Koro chuno obila ni nyaka pod gitim nonro matut mondo mi omigi adiera kata confirm negi omigi adiera ni gima ineno kata mana jopiny wachono en kaka en no. Koro nyaka gelo chik mar nonro, nyaka gelo chik mar investigation. Kata mana e computer ka nitiere ginene taratibu manyaka lo mondo mi chopi ni evidence ma ng'ato meyani kata ginene ushahidi ma ng'ato meyani kata ushahidi mantiere kor pinyno ni en adieri kata en miriambo. Mane gima ne kela e wach mana nyisi ni biparnaja. Okay. Ni e thuolo masani gima timo maduong' ahinya e computer ka sani atimo gimiluongo ni artificial intelligence. AI. Kani nyocha umiye nying moro kanyo gi dhuluo. Kani luonge nang'o cha. AI en yo ma computer, kata artificial intelligence en yo ma computer temo mondo mi obed gi rieko mar obwongo dhano. Kaka dhano paro cha. Kaka dhano wuoyo, computer bende dwani owuo kamano. Kaka dhano paro, computer bende dwani koro chak bedo ni nyalo paro kamano. Kaka dhano duoko penjo, koro nyalo beda kanyo in gaga mbaka gi computer. Iwenyi to computer dala